Ne en jaod bura ma kaunti ma Migori e kinde mar telo mare mopogore ma owacho ni ne otimo. Kagi sani bende wacho ni odwa duogo e paw siasa, to koduogo e paw siasa gotiko mar ODM, oduogo gotiko mar UDA. Bende ojiwo duond joma mine e chenro ma opogore. Mane miyo ma bende obobedo godo e chenro ma kawuono mano mar mine wacho. Dr. Pamela Odhiambo ma bende osemole studio wakendie obobedo kwatwa kode kochakore sa 3:30 kwa ng'iyo weche mopogore mago madhi koda dongruok mag joma mine, chenro mag siasa e kind mamoko. To gi sani gin weche makagi kacha ma bende medo jimbore e duond bura mar ODM e kid jagoro machon mano Kanyiero Edwin Sifuna manyien ma bende oseyeto gi paro mopogore e wi wachno ero mar mae lemo mar jagoro mar ODM. Mago weche ma bende nitiere paw siasa, weche mag dongruok e kind mamoko ma waiko ni Odhiambo masani. To magi ema wamiyo pek. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. Senator Edwin Sifuna oramoni okoyie wuok e lemo mar jagoro maduong' mar ODM manyogole kado bendo chungo chenro mar gole. 10 secondary schools and 17 primary schools that were non-operational due to insecurity, lack of learners or relocation of communities but continue to appear in NEMIS. Report yangu ni serikali wito oktin ne shillings milion 90 nikech omenda ma ichwalo ne jopuonjre ma onge. Mag plastic ber nikech gin ok gi tim nyal nigi effect enam. Nikech wande ko gi app koro app ne mi follow up. App no konyo wang'ego ne rech motho ginadi kiyudo ti record kanyo. E sigana makende kawuono wamenyo okenge ma mine medo goyo e pith mar rech makinde mokalo ne owene joma chuo. Ero kamano maduong' matudri kodwa weche manyien mago mag oyimore nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka mana kaka pile waroko ote magi lai maro mar ote machok ma en 236 bende mbui marwa Ramogi TV mano Kanyiere Facebook kata YouTube bende ibiro yudowa. Migao mar somo koro oyango ni nitiere jopuonjre mabandia maheo milion 1 ma sirikal osebedo ka chiwo negi omenda mag somo kayiem nono kata obedo ni nondgi ok yudre e lai mar NEMIS. Koyango report mar kwan jopuonjre skunde ma pachoka, jatend migao mar somo Julius Ogamba olero ni jopuonj madongo 34, directors mag somo e sub counties kod apisas mar angora ng'iny mar somo e gwenge maromo 28 idhi kaune gi okang' mar chik e wi wach makamano. Simfros Okinda nigi ler mathoth. No, mano chak timo dwe mar 9 higa mokalo mar yango kwan hie mar jopuonjre kod skunde pachoka. Koro yudo ni sirikal osebedo ka chiwo omenda mathoth ne skunde kaachiel kod jopuonjre manyawawa. Kogolo report mar nonrono, jatend migao mar somo Julius Ogamba oyango ni nitiere jopuonjre ma kwan gi oheo 900 mosebedo ka ichiwo negi omenda mar somo kata obedo ni nondgi ok ler e lai mar NEMIS. At the primary school level, the previous enrollment in NEMIS was at 5,833,175 learners. But after verification, this figure dropped to 4,947,271, meaning there was a variance of 885,904. In junior school, in the NEMIS enrollment, there was a figure or an enrollment of 2,430,398. But after verification, this figure rose to 2,973,648, meaning there was a variance of 543,250. Ogamba olero ni tire skunde moko mosebedo ka nyiedho sirikal kata obedo ni lweny nomiyo lorgi kod mamoko bende mosebedo ka tiyo kata obedo ni gin kod kwan matin mar jopuonjre ma ok opuodhi e tayo skul. 10 secondary schools and 17 primary schools that were non-operational due to insecurity, lack of learners or relocation of communities or administrative closure, but whose status had also not been reported to the ministry that continued to appear in NEMIS.
There were 102 junior schools and 84 primary schools that were below the stipulated minimum enrollment threshold. Jatend migao no mawacho ni sirikal okungo silings milion 912 tok ne chungo listi mar kwan jopuonjre. Bende dwaro ni gisechulo listi mar jopuonj 34 ma skunde gi tudo kod mibadhi ni duol mar TSC mondo okawnegi okang' mar chik. Kamano bende apisas mamoko mag somo bende nyingegi koro chwal ne okwach kich ne nonro matut. 14 heads of institutions for failure or refusal to submit data for verification. Number 2, 20 heads of institutions for submitting inflated student enrollment data. Number 2, administrative action is being taken against 28 sub-county directors of education and quality assurance and standards officers in areas where systematic failures or supervisory lapses were established. Migao mar somo singoloro skunde manyawawa kendo chungo oromenda ne jopuonjre manodgi ok ler e chenro mar sirikal mar NEMIS. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Edwin Sifuna yudo loch matin bang' doho mamalo chungo chenro mar thiche oko e lemo mar jagoro maduong' mar ODM nyaka bi winj kendo ng'ado bura e wi kwayo mar kwedo gol mare e apis kaka jagoro maduong' mar ODM. E koka kore Sifuna kod jotelo mamoko mag ODM kaka gavana ma Siaya James Orengo, jalup ugai ma ODM Godfrey Osotsi, jaod bura mar pinje Afrika ma Ugwe Winnie Odinga kod Babu Owino mar Embakasi East onyiero chenro mar golo Sifuna ka giwacho ni notime ataro mar chik. Jafwambo marwa ma siasa Chris Owino lerono mathoth. Okang' mar kuku mar ten duond bura mar ODM mar thicho oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar duond burano koro ochung apoya bang' doho nyono break e chenrono nyaka tiek winjo kwayo mar wito oko gol mar APC. Ing'eto mare jakom mako jolo maduol mochung'ne kelo thek e kind duond buche Gad Gathu okumo jadek duond buche kuom goyo chapa gol mar Sifuna APC. Bura mar ng'eyo odiochieng' makwayo makamano ibiro winj dhi timore tarik 26 dwe mar 2 higani. Motelo ne mano, Sifuna kod jotelo mamoko mag ODM otwa kod jofwamb weche e bore Nairobi kendo nyiero chenro matemo golo Sifuna e APC kagiwacho ne odhi ataro kod chike mag ODM kendo singo madhi e doho e yudo ratiro. At no time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. Sifuna podie Secretary General mar ODM. Bura manyotimore Mombasa ok en bura makare, ok oluonge yo makare, kata wach golo Secretary General ok ne ni agenda, omiyo waduto wang'eyo ni Edwin Sifuna podie Secretary General mar ODM. Ok wabiyie ni tich mane Raila otiyo higni mang'eny manotimo gi jomineno kaka wan ji morengo gi wan ka waonge gimoro amora ni koro wadhi barore ni wawere gi Jobaluya, ni wawere gi Jomasai, wawere gi Jokisi gi kabinde mamoko mosesiro Raila. Mane ngufu wa kwa wawere gi jogo kata Nairobi ka joge wak bi yude kombe. Gichia kod duol motegno Sifuna othiano ni en ema pod en jagoro maduong' mar ODM kendo seyo kuku maduong' mar ODM kuom remie thuolo mar winjo chung' mare e wi seyo mag gole e APC. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. We will challenge every illegality in the courts of law and in the court of public opinion. Surrender is not an option. Ataro kod chung' mar tend ODM, Sifuna ochung' e wi tiende ni gimomiyo gole ka jagoro maduong' mar ODM en chung' mare motegno mar kwedo serikal mar Manywanda. My only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election. Governor ma Siaya James Orengo kod jalup ogai mar ODM Godfrey Osotsi owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto kagitude kod chenro mar ketho ODM e chopo agenda mage mag siasa. Thagruok mwango i ODM wuok kuom jatend piny odonjo e chama e yo moko winjore. Gik moko duto matimre chama odwane en mondo chan. Koro wakwayo ni mondo wewa mos walos chama kaka chama onego bedi. I want to call upon the membership of this party to stand firm
and resist the efforts by President William Ruto to hostilely take over this party. We will not allow it. Orengo bende ochayo weche mosebedo ka wachore ni itiyo kodgi kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta e kelo tungni e ODM. Mage timore kinde moko kuom johera mag ODM e kaunti ma Bungoma bende odhi e ndara e seyo okang' mar thicho oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar ODM. Onge dok chien mane otim mar jagoro machon mar ODM Edwin Sifuna ne tend ODM ka osingo madhi rakore kodgi e doho e okang' mar yudo ratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotend ODM koro dwaro ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta owe donjore kod duond bura mar ODM tudo Uhuru Kenyatta kod achiedh nade masani okwako duond burano. E kindeno bende gisiemo kweth motenore kod Senator Edwin Sifuna ni oyier gimoro achiel e kind yiengruok ka Uhuru Kenyatta kata mako chung' motegno e ODM. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' rao luoro liel kendo liel luoro rao e chama mar ODM, jodito mag ODM koro ne luorore na mar chumbi mae kaunti ma Lamu kage lewni wi pi mana bang' pimo pi kod mogo e gwetho Edwin Sifuna oko. Ka ema tend ODM owuok tung' musuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kagi koni ochwalo mach e kendo oweyo kao lemo wang' e duond bura mar ODM. Shida tuko naye ndani ya chama chetu sio mambo ya broad based, sio mambo ya serikali ya broad based, sio mambo ya Ruto. Shida tuko naye kwa chama chetu ni yule former president ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Huyu ndio anaharibu chama yetu. Sisi tuko pale ambapo baba mwenyewe alitufikisha. And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Tendo ODM koni kanyathio yuago wembe. Tomie, magige yango kagi koni awayo no jogore gilak. Kendo Senator Sifuna no nyono kwesi. Nia yao na madhumuni yao tuikoroge ODM, baada ya kuikoroga sisi tuingie. Sasa sisi tunaambia kabla hamjaikoroga tumewakoroga nyinyi. Lakini wakati tuliona wakianza kuzungumuza, sisi naona vitu vingine sisi hapana elewa. Atiko watu huko najiita fimbo by fimbo, watu ya Munyoro yenyewe. Wananuka wa Munyoro, wanaimba wa Munyoro, ati ndio wamebebana nao kuja kule kwa ngome ya ODM. Musimame ngangari, nimepewa jukumu kuu ya kuwa katibu mkuu wa ODM. Hakuna gap kwa siasa. Baba alipotuacha, tuliacha gap kweli? Judito mawuok Milambo toko nigi siro gwetho Sifuna oko. Koyuo. Anacheza na ODM wetu kanenda. We kama unaona umebega mabawa, wajiweza peke yako, si unaenda unaanzisha chama ingine? As the ODM Kakamega County, we are in support of the decision taken by NEC to remove Honorable Sifuna and replace him in an acting capacity with the women rep of Busia County, Honorable Catherine Omanyo. Duond bura mar ODM, ochano bagoro me county ma Kilifi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jopiny ogolo pachgi ewi okang' matend ODM okawo mar thicho oko Edwin Sifuna e lemo mar jagoro maduong'. Wawinjane kaka jopinygo e loso. Wasir chenro kata wach manyong'ad gi NEC mar ODM bura manyotimore Mombasa gi decisions manyogi ng'ado te kendo thuolo manyogi kawo mar suspending Secretary General mar chama Edwin Sifuna nikech osebedo ka ok owinjire kata ok ochikre tir gi chike mag chama. Wan jo ODM mane Baspak ma Kisumu wasero chama kendo wayie gi decision no kendo obiro chung' kod party leader marwa Dr. Oburu Odinga ni chama nyaka bed kod discipline kendo weche duto mong'ad kod leadership mar chama nyaka lu nyaka giko. Wang'eyo ni party nitiere kod chikege to ng'ato ka ng'ato mantiere party nyaka lu chike mag party. Koro kaponi kaka koro ODM ne wuotho kendo nokolure kod chike mag ODM, anasiro ni okang' mana party leader mamaro Oburu Odinga nokawo
en kare kendo en kare kabisa. Kata giwuok to kan giketho ODM. Kech ODM ok mar Sifuna to ODM ok mar gine mar jo chama. ODM mar jo party te nyaka wan oganda mwan piny ka. Koro kata golo sani to kwane rach. Hata Raila kuwa na mali anataka Raila kuwa na mpanga kumtoa. Hao wenye wamekuja sasa mbona wanamtoa? Hakuna mali anaenda, baki kwa chama na chama watu waungane pamoja, ODM isonge mbele. Dino rachna Said, Sifuna ne wacho pache, kata Karel ne pod ngima, no wacho ga pache. Kendo Raila no yiego. Kuro gimano timar golo Sifuna kanyo kima fine, gino gima rach Said, gidhi ketho party. Party dhi dong no, kata sami neno ni party sidong no. Mano kanyero jopiny giwacho ni gibende nyaka koro kaw pachgi e gik matimore e duond bura mar ODM. Komachielo jatend piny okwedo kweth mar Rigathi Gachagua konyisoge ni gionge teko mar seyo tende kendo nyise kaka otayo chenro mag dongruok rowere kokalo chenro mar Nyota. Koloso bandera kod wajia e kinde ma ochwalo maromo milioni 120 ne rowere maloyo 5,000, Ruto owacho ni jokanyo mag United Opposition ok nyal telo ne piny e gima nomiyo ne ogolgi apis kothichgi kendo ne wachno ero mar kwalo chiemb kony. Wale watu wanazungumza huko kwa pembeni, nyinyi hamuna mpango yeyote, hamuelewi. Na mimi najua, I understand you guys, capacity yenu iko chini. Hii program is too difficult for you to understand. Kwa hivyo endeleeni kuongea huko kando. We are talking about things that are going to transform the Republic of Kenya. Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi. Wakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food. Alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief. Moko kuom jokanyo mag ODM kar chung'od bura mandhiwa okwedo chenro mar yiero jotend duond burano ma ochan e kaunti ma Migori odiechieng' makiny ka giwacho ni yiero makamano ok ochan kaluwore gi dwaro mar jokanyo mag duond burano. Komiti mochung' ne yiero duond bura mar ODM ochano yiero mag jotend ODM kaunti ma Migori kiny, mano bang' tieko yiero mag jotend ODM e kor gwenge mano bag higa mokalo. Kata kamano moko kuom jokanyo mag ODM wacho ni kotelegi kod Ogina Nyabola oseyo kit kaka opangi yiero ka giwacho ni delegates mag ODM achiko oyienegi timo yiero mag jotend kaunti oketie mudho kendo ok ong'eyo gima dhi mbele. Jomo iluongo yiero mar Homa Bay County kiny. Giluongo yiero ma ok recognize jochama. Ndiwa sub county ng'ama noyier jakom en Ogina Nyabola. Koro Ndiwa sub county wach mar jo ODM yiero kiny Homa Bay waonge go. Akwayo MCA Ndiwa sub county abiriyo gimi jumbe manoyier ne Martin Peter Weno ni nyaka saa gik ma jo ODM noluong yiero e kawana dhi yiero mar jo ODM. Wan kaka jo ODM Mandiwa anasebedo secretary ng'ata ma dhi yiero kanyo o producer ne certificate ne mawacho ni no yiere ma certificate. Omiyo wan kaka jondewa wan tiere gi certificate ko e polling station wo ang'o momiyo yiero itimo mana Homa Bay County to counties mang'eny nigi problems to pok olos. Adwa na confirm ne Kenya mangima ni chakre certificate ni wuogi onge certificate moro njauso sikugulu. Mae manogol kende mogik makoponi yiero nitie to mae valid certificate mo jodi go yiero. Gima wadwaro ni party mane Raila Amolo Odinga oweyo manye gitimo maber be gikawo ng'at miluongo ni Jaduong' Oburu ma giketo party leader. We are very comfortable. Gima okwan godo comfortable kaka obedo overdriven. All the weekend the chama and the chama they lack strength and the chama they bedo ni onge kod nguvu, chama they bedo ni onge kod bargaining power. Gavana ma Migori Ochila Yako kod jaod bura ma Suna West Peter Masara ondiko dhogi ka obila ma Migori kotendo kod koko mane owuok e liel moro e gweng' ma Oruba e sub county ma Suna West. Koko mobila wacho ni obiro nikech jotelo go ne obedo gi ywaruok kendo baruok weche mar ninga e kindgi ema owinjore olosi ka okwongo e liendno. Jatendo obila sub county ma Suna Samuel Boit mane jotelo ariyo go chopo e nyime wacho ni koko ni ne ochakore bang' jaod bura ma Suna West Peter Masara temo kawo
turfuong e lwet gavana ma Migori manoriko mi thuolo mondo owuo. Gavana yako oseyo jaod bura ma Suna West Peter Masara kuom kelo koko, ka jaod bura no bende oseyo ochilo e wi koko makamano. Na mimi wakati nilipata nafasi ya kuomboleza nao na kusema pole kwa hao, yeye mwenyewe alikuja akaleta furugo. Alikuwa ameleta vijana karibu 500 hivi, wale walikuwa wamejiami na Nakuru Westlands. Lakini kama gavana mpenda amani, mimi nimekuja hapa kufikisha lalamishi yetu kirasmi. Nasikia anasema yeye ataleta furugo na ataleta vita tauni hii. Nataka kumkumbusha na wale wanataka kuleta furugo tauni hii. Hii ni Migori County Headquarters ambayo iko chini ya national government na chini ya county government. To governor kodonjo kichoko kata dakika 20 to kawo microphone kore constituency na odwa luonga takone ni that is not a protocol. A constituency na anima luonge. In the process okelo joge ma jogo ji ochako go joga. Koro wawacho ni okonyal wuoyo ni oluonga. A constituency na anima luonge. An kosetimore kamano odhi omo police ma Migori are biased. Okel gi Land Cruisers 4 kar mondo gi protect ji to gi protect ochilo ng'at achiel gi shoot a crowd nyaka ne jolemo. Gikanyo bende wadhi godo e yweyo wa mokwongo e chilo ni mano mar oimore. Akwayo Seneta Sifuna mondo chak pati ne owes sayo jo ODM kata Raila beno chako mare koneno katek mano Naftali mawuoda wendo kufuru kantiere Nakuru. Wacho ni Sifuna ka ODM pod berne to oyie oti owesako it jo ODM mondo chama odhi mbele yiero chiegni. Owino Janabi kantiero yani Masai wacho ni jotend ODM masani biro miyo pogruok bede party. Baba otho ka onge tabia mineno ni gikaw mfano mar Raila giwe walo. Kama chielo nyisa kendi mano odhis kantiere Kisumu. Sifuna oywe mos monde chama kaw kore. Amor ni ogol Sifuna gimalit ne en ni jaluo ni sirikal to onge malongo ni jaluo sani okwadhi e opposition. Ogole agola mano Helen Dege kantiere Kochia Nyarut Republic erokamana inya kuom ote mari. Ka machielo kendi mabende nyisa ni intiere mano chien kawuok Ruea ineno Ramogi Makare gi mama ni Nyalago imoso Karana Joshua Ochola Bishop Charles bende intiere Kanyero kendo okawa ne mos magi. Kenneth Matiba mano kantiere Nyatike wacho ni uluo chenro ka uikoru ne ikma mar owadu George CJ makinyi ko e gweng ma Nyandago Koweru e Nyatike Republic. Erokamana inya kuom ote mari. Dan Grado jaugenya masiro kathiene erokamana inya ibendi wacho ni intie Dandora Phase 5 iluo e yonero makare. Wach jo siasa gi siasa gise mana muke to giwacho ni gichako chon. Erokamana inya bende mano Asoyo Robert wacho ni iluo weche manyiena mag Ramogi TV kendo ajiwo kenda siro wach mar guru Sifuna kaka jagoro maduong' mar ODM. Mago mana moko kuom ote magi ma medo mana donjo no dhi yweyo machok pod waduogo gi mathoth kik idhi mabor. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane okosomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma.
to Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Amachiegni kendo spika ma Senate Amason Kingi ogolo chik ne governors ni nyaka gichope nyim komiti mag od burano ka oluonggi. Ma bang' kanyo governors ong'ur ni senators ahinya mag komiti marango kaka itiyo gi omenda county osebedo ka sandogi kendo koto gi omenda. Senators go bende okwedo ripode makamago. There are a few governors who have decided that they will not come before Parliament, which is a constitutional obligation and a constitutional duty. Where someone summoned fails to appear, there could be recourse to fines, or Parliament may request the IG of police to arrest and produce that person. If your governors fail to appear before accountability committee like public accounts, we want to appeal to our citizens in Marsabit and any other part. If a governor fails, can the citizens assist us by arresting their governor and bring, because it's provided under the law, Chair? In instances where they refuse to comply, the service under the direction of the committee is always ready to arrest and present them before the committee as requested. Kuom higni mathoth pith mar rech osebed koket tenge ni mar jomachuo kamine yande ne owe chien ka gigeno mana kuom jolupo machuo eka mondo giyud rech. Sani wach makama koro oselokore ka koro moko kuom mine e dho wath ma Ogal kaunti ma Kisumu oloko tanga kendo chako chenro mar pidho rech e osera manyasani kata fish cage ka gitiyo gi lony manyasani. Jafom marwa Caroline Odhiambo lerono mathoth e report makende. E dho wath ma Ogal mayudore sub-county ma Kisumu West, pile ka pile, mine gichako odiochieng' margi gi romo matin, ma gilalore kendo gipango kaka chenro mar odiochieng' dhi bedo. E dho wath no bende, picha mako moko kuom mine, ka tuomo pi, giluoko rech kendo gidich aduwa e dho nam. Koweyo pith mar rech e cage kod uso, yedhi moko bende manie dho wadhni, gin mag minegi. Bende picha mako moko kuomgi katiyo gi teknolojia mar mbui motudi ong'we yamo mong'ere gi dho ngere ni app marango kaka ngima rech dhi e cages. E twagi kod Ramogi TV, tiegruok makamano omiyo sani ginyalo pidho rech e yor lony manyasani e cages molos gi pipes mag plastic mopogore kod chuma mani kod midhiero mopogore kaka nyal manyalo miyo rech kwiri maricho. Mag plastic ber nikech gin ok gi tim nyal. Nyal nigi effect e nam. Koro plastic ber nikech gin ok gimak nyal. Plastic inya ti godo aming'a. Plastic ting'o rech
mang'eny manyiso ni ober gi japur. Giyango ni bende mbui kata app magitiyogo no konyogi e neno chenro duto mag rito rech e cage, moting'o miyogi chiemo, ng'eyo kaka kwan rech e kinde mamoko ochopo kare. Omiyo wang'eyo kaka wamiyo rech chiemo kila siku. Ka ng'ato biro to ng'en kawuono ng'ane ochiwo kias maram kama, kinyen boy kobiro to ng'en kias ne mochiwo ok ochiw mopogore. Bende miyo wang'eyo ka dwe rumo to wang'en kias manyo wachiwo onego wamedi, kata ka ionge bura ting'en kibiro next month ting'en kias monego meden kama, nikech wandiko gi app, koro app ne emi follow up. App no konyowa wang'ego ne rech motho gin adi, kiyudo tirekod kanyo. Minego tielo ni sani giweyo weche pur dala nyaka e pith mar rech e cage, nikech yuto mabup magiyudo e pith rech ka gipimo gi pur madala. Bende gipuoyo pith mar rech no ka gikoni koro ginyalo puonjo, nikech ohala no oseloko ngimagi mokalo. Ne harvest wayudo pesa maber kaka wamama, kendo nye wapogore go, kendo ne wadogi gimoro e ot. Nililipa school fees, watoto walikula Christmas vizuri, hata niko na watoto 4. Moja iko kwa university, kuna wenye iko kwa high school, last born iko kwa standard 7. Maisha imebadilika kabisa. Jalony e pith rech ma Aquarech korka kore lero ni gipuonjo minego bedo akicha ahinya ka girito alwora mar pidho rech kaka yor geng'o tuoche manyalo nego rech e cage. Geng'o ber maloyo thiedho. Koro watemo matek mondo watim gimiluongo ni capacity building, mondo mine ong'e kata japith mondo ong'e ni tuoche to chal nade kuom rech. Rech ka obiev nang'o to ng'iso ni rech tuo, ka en nang'o to ng'iso ni rech ngima. To ere kaka wanyageng'o? Komachielo, jatatije mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga lero ni gitiyo kanyakla gi grube mopogore mag jopith rech, kendo giluongo romo dwe mar 5 gibiro tiegore mar neno ni pith mar rech ochopo e rang'iny mowinjore kaka yor geng'o rech ma irwako pacho kae kowuok e pinje maoko. Waloso twak e dwe mar 5 chakre tarik 7 nyaka tarik 9. And waluongo jopur mar rech te mondo wariwre kanyakla, ibro time Kisumu ka, mondo wariw wiwa kanyakla wang'e ni to ere yo maber ma jowa nyalo puro go rech, mondo pur mar rech ni odongre kendo dong economy marwa mar Kenya. Caroline Atieno, Ramogi TV, Kisumu. Kocha mar Harambee Starlets Beldin Odembo lando kweth jotugo marom 34 mabiro donje kambi motelo ne duoko chien makamano kama obiro lando e kweth mogik mar jotugo mabiro dhi e tuke mag AFCON Morocco e dwe mar 3. Squad moland ne nigi jotugo 8 mawuok e team mar Rising Starlets ma jotugo mantiere bo higni 20. Jatugo ma Simba Queens Gentrix Shikangwa kod Lorin Nyarinda bende oluongi e team no kuom thuolo machielo bang' bedo oko aming'a. Jotugo go donjo e kambi Jumapil tarik 15 dweni. Kanyo bende makoro weche manyien orumo godo to ok nyis ni chenro orumo, pod wabiro kod chenro nero mano mar mene wacho mana kaka nanyisi wendo wa osemolo e studio kendiero kama na inya Morris kawuok Uyoma Ndigwa newsletter kabisa otene jotend ODM maketho chama en ni baba oknindi Martin Ochieng kawuok Rueya ineno Ramogi maber kama na inya Sangara Kanyal Kembo Suba Sifuna Oterwa Mos ODM kologi gi wuog mjumbe mari wacho ni donge noselando ayanga ni owere gi ODM sani to
wuoye nang'o iwacho ni wuol dano diero kantiere minyenya skul imoso jo kamagambo duto kendo gibed gotieno maber wabende waneni maber mano Esther kawuok Rongo Elvis kawuono got kokecha kantiere got kokecha wacho ni romo gi TV ler kabisa erokamano ahinya kuom otego eko duto mana kaka nyisi kikidhe maboro wabedo koda twakendie mano mar mine wacho wendo wa bendo semole studio wabiro bang' kinde machuok. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakwar Ramogi ne en jamadar mar lweny mar nomo tuo to kod mar kor lwasi. Retired General Ismail Daniel Opande. You know, jok ma iluongo ni rebels ok ichal kaka in gi an sani kaka koro wawuoyo sani ok gin jopuonj. Eketo kwe ne orakore kod jolweny mobalo e piny Sierra Leone, Liberia, Mozambique kod Nigeria. You know, your people misbehaved again. Today you have lost even your rank. You understand? You've lost your rank. Yes, sir. Right? Yes, sir. Mondi yud sigana ni tudri gi Walter Nyambaga e chenro mar Gin Kanye. Chieng' Tich Abich saa 3 otieno. Kik bai. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato. Are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Nitie sigana e tok thum moramora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani
Yo ni mano chaya sana bande. Machiek moro yano wang ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Machiegni e chenro ni mano mar mine wacho, kuma bende e mine wacho kawuono wantiere gi wacho ni ka ng'ato en jasiasa to siasa ok rum, pod bedo mana e rembe. Kopogore kod bedo jasiasa, bende en japuonj mbalariany, en ng'ama miyo ma bende timo chenro mopogore opogore mag dongruok ahinya e kaunti nero mano ma Migori. Aloso kuoma jodura machon ma kaunti ma Migori, Dr. Pamela Odhiambo, machiegni kabisa e mine wacho. Erokamano Jaila. Ingeni samoro ko wachi ni japuonj to ok kele kaka kisungu winjo bed ni kele. Senior lecturer. Yes. Mbalariany. That is correct. Kabana inya. Iselale e wang jopiny kuom kinde. Ang'o ma osebedo katimre? Kata ang'o ma ok timre. Erokamano ahinya, miya thuolo matin mondo kokwongo amosie jopiny gi nyithi Ramogi duto mawinja. Sana jo Migori ni Yesu pakuru. Aduogo ka pod owara ero Yesu. Mano nyaka wachi. Kase wacho kamano, Mumba wacho ni nitie kinde ka kinde. Time for everything. Gimora mora timore e samo winjoro timre. Kuom mano beta maonge e wang jopiny ka ochakore kinde moko mokalo kaka ne waringe paw siasa kano oyudo an women rep to lek no biro na mino chwaka bende nyaka gi jotend party madongo machalo wuorwa mosenindo Raila Amolo Odinga. Nyasaye oket chunye kamokwe kendo monda bed governor ma Migori County. Kendo natiyo matek ma choko county te kachomogo kar debe. To kogi kamoro to notimore ni koro imiyo ji direct ticket. Strangely enough, naneno kilando kaka owuogo rengo gi joma ne gilero go Gladys gi joma moko gi Anyang' Nyong'o gi ni kayo migi openly. To ma Migori kani to napoko pande bwo mesa kamoro. Mogik ni okwadhi nomination to be okoyange ni to jal manwa lero go mabende Migosi Ochila Yako ng'akuomwa mimiyo. Koro achako winjo rumors moko matin ka gika moro ndacho tiko ni lala. Sama ndacho tiko ni olalni to kom mabende nabede tapoko chako kao joodi duondo dura ma ODM olando ni koro Danita Gati manoyuda kao tijini kuome ema koro omiyo tikedni. Kaeto achalo ng'amodong' kodiedo kamoro. Ipenjo ni to koro apenjora to ma wach mitimo nade. To kaluwore gi kaka chuogora to gi yie man go kuom Nyasaye gi discipline mosekelago. Kano gi kare ma fwenyo ni kare tikedni osemiyo chilo keling'ling'. Naomo chunya ma kwayo Nyasaye ni mondo miya kwe kod chir to kod protection makende. Kaeto na lingmos kimwanamuke mondo abane kaka nyawadwa ni tiyo gotikoni. Seche mane magi timore kar dwe mar 9 koro na bukara bedo japur manimba. Apuro oduma, napuro ganda, napuro gik mang'eny. Kasto sama koro nogik kar dwe mar 12 ema koro kucho cham mopur dwe mar 9 go ikayo ga dwe mar 1. Koro nadhi e puodho mondo wagolo oduma gi to benda chaka keto jotinga moko mondo purna kama chielo. Kwa bahati mbaya na kiere puodho kanyo maturo tienda koni. Koro kana seturo tachaka bedo puth
kuom ndalo moko matin mano yang tienda no oketi e chube moko kiko kode kamano kanyo jogi class C around June to nachaka dok e yengo no mochako oyang tienda no ero kasto bang'e no koro nyanase mondo changi to bende adok e timbe na mag mbalariany research business hapa na pale koro asebedo beda ng'at moro modich kamano nikech chunya moro noparo ni jowa tijni to noromore koda to dipo ka nitie kaka jal mano omiye ni nyalo sudo kode maber moinga ko chunya noparo ni mondo aling' ane mondo ane kaka odhi kode tarubini mara kae to nok adwa gaga koko kanyawawa e dier ji gi weche manono koro asebedo ka pime kaka odhi to idhi neno to akia ni jomigori to nene nade gibiro wachoni tan kaka nene taneno ka ticha pod oinge dwa nachaka kawe kendo in makoro idwa donjo adwa donje kenda kendo taneno ka luwore koda ng'ur mane nitiere godo gi ODM nyingi koro neno ka UDA kone makoro iwacho ni ochung' kodi kendo dhi konyi yudo dogigeni kaka gicha notimore to nayudo ka koro chal mana ni duond bura ma bende naera ahinya masetiyo negi nimba bende ana live member koro nochalo mana gima obedo radine nyima ma koro ok obedo a facilitator mondo abe omiya democratic right nikech kata ka en consultation kata ka negotiation an ne ok oluonga e mesa moro amora mondo wawuoye mwawach ni to ang'o momiyo imiyo ng'ani to an ti koro imiyo ang'o kata an to nawinjo nang'o kuom wachni mano nok otimore nyaka kawuononi koro kanyogi kamoro ting'eni kaka nwa campaign 22 cha biparo kaka nwaramo kaka Jauda ni ne ng'ama rach mapok nodwaro nwa to kanyogi kamoro to wachako wayudo ka osiepo losore kae to koro wawacho broad based government koro abe achaka wuoro ni to ka koro weche chalo mana kama to abe pod an gi lek to kama nyilose weche no tiwinjo ka gikiko gikoni kata kwa loso osiep gi jali to wadwaro zoning wadwaro tiende ni pod ochalo mana gima odhi direct ticket way mang jomoko matin bedo piny kamoro to wacho ni ma imiyo ng'ane gimomiyo imiye ng'ane no be ok ler ne ng'ato koro ato be nyawuoro to ka koro Jauda ni oseyawo dhot mondo wadonjie koro wan e broad base tang'o ma koro moni ere gimomiyo koro adang' achaka luor gi e tok pacho kata koro adonj gi e dirisa to dhot gi rangach to yawo direct koro awacha ni koro adonj kanyo mondo koro jowadwa be giyuda kanyo koro watietiya kanyakla nikech ok en lweny en mana osiep gi go mbaka mondo koro tich otire kaka nene en re mane mineno ni ok otimore maber kata ok timre maber e kaunti ma Migori ma in owuon iwacho ni kidonje tidhi loso kendo idhi rieyo Jael kaunti ma Migori kama onego bed kama ni malo ahinya nikech kata king'iyo records mag sirkal to wacho ni Migori en kamoro ma bende ok obedo listed kata kaka poor regions to kidhi Migori tiyudo ka poverty level mantie chan mar onge pesa kata mwandu kata mana kuonde moko to nyaka chiemo onge to bende ichaki wuoro to koro ang'anya timore to kidhi kata mana ginene infrastructure network mar yore pare ni Migori County mangima wan mana gi lam achiel moro manomol mane national government ogero chon moa gi Kisii kakalo Rongo to luwo Migori kadhi Sebania kae to nitie manoyudo wuok ka koro onego dhi Mihuru to gik gi ediere kamo kanyo long time ago 2013 kucho kae to nitiere bathe manobaro ka koro onego dhi Sori kaka wuoyo kodi kawuono ni nitiere kata kidhi kamiluongo ni Nyakwere e kin Nyakwere gi Gangugo gi Modi kanyo kae to gi Konyango Lwanda onge ng'ama nyalo kale koro geche duogo mianda mana ka duogo Ndiwa e Vichororoni giluoro mabor to bende kata kuma giluore mabor no bende gin yore maka koth ochwe to koro onge ng'ama dhi kae to kidhi kata mane osibtandwa tiyudo ka kata facilities manyalo kata diagnose ni ng'ato nigi kansa waongego moko yande nokel kanyo to kaka wuoyo kani kidhi tibiro yudo ni ogiti to waonge kata yath to kata mana chirni kende aneno ka county government nowedhore ni dwa gero moko
to ger space moro ma kata room ni duong' manyama kao ji 15-20. Badonga paro ka jatend piny kano biro kono no yango omenda moko modhuro ma idwa ger godo chirni e kaunti no. Nowacho to pok gitimore. Kata ndarago moro nitie makale bath dhoda kama endi ma county offices kabiro e sub county headquarter Masuna West kama dala na nitie. Jatend piny no biro mowacho giduto ne giwacho mbunge wa nowacho jatend piny owacho nyaka kan pesa ma bende wuodwa mwaluora ahinya nowacho ni noyudo oseketi sama ne giwuoyo no last year ne giwacho ni nyogi seketo pesa no e budget mabai now ana expect ni yono ningo bed no selosi kata kwota moro kata tingni moko chako podi nyocha ni last week tayudo ka gichagi kelo grader temo wacho ni noriambo koso chenre mapodi kosango kadwa wacho noriambo kata pokoriambo donga nyisi kani pod arito yono kendo en gimo nego ger man tang'eyo ni kachutho andi nyocha bedi e county no to kata bede ok narito kata ker piny no mondo wache nikech nitie kaka initiatives moko inyalo kaw gi jodala koki luongo jomoko mondo yuori ka koro pek ang'eyo a number of governors mosebedo katimo kamano kendo kata kidhi e counties gitiyudo ka yore beyo nikech gichako gi mathin magin gono nikech kaka yo mawuoye ni yande en ga county government mar county koro nitie kaka ichako gi matin mantie kae tigo koko mondo ojoli okilinga ni jojolo kae migrito ni mondo okel 100%. Omiyo gik ma pod anyalo timo Migori ng'eny skundewa kaka ni puoya ka japuonj manimba mosepuonjo nyithind secondary nyaka jombalariany an gi kuyo maduong' e chunya nikech Migori ema pod yude skunde ma moko kuom gi nyithindwa bedo kata dier ot mar lowo koro iyudo ka nyithindwa mang'eny koro ok dhi maber kata yor somo kendo nyaka jopuonjwa be ywak nikech ing'e kaka ywaruok me kind jopuonj gi TSC osebedo ga all years in our country to chutha parapara ni nitie kaka county government ka gi devolution nitie kaka financial government kod teach omenda luore gi gimiluongo ni prioritization mar gik ma jopiny dwaro koro kaka Migori kacha gik monego bed no priority ahinya gin weche machalo kaka mag somo en enabler kawuona bet kodi kaendi nikech apara ni Nyasaye nomiya thuolo mar somo mondo asuda gi kamoro omiya yudo teko kod ng'eyo kod nyalo mar wuoyo kaka kora wuoyo kani an gi nyimine na moko ma bende ne rieka to nikech ne ok gisudo ba gigike kiwango moro gin pok giparo kata ni gidwa biro limi e studio ka iwinjo wachno koro agombo ni nyithi jo Migori sombgi odhi maber e weche mag agriculture adwa na wachie gimo matin Migori by and large in a rural county. The resource, the genuine resource ma dala kadala nitie kopogore gi pesa en lo to kendo lobni en lo minyalo pur to wasebedo kwa chandore gi crops moko kaka machalo sugarcane mano nego mi wabed joma omewo sana to sugarcane ni omiyo mana jo Migori dhier nikech kinde moko mokalo mara ok tong'e mondo otere masin kacho rege mondo chul jopur mara masin okethore koro yande to aneno ka president obiro kanyo mowacho ni koro gibed revived mane o chal gimichulo jopurgo gi jotich moko koro kete lwet jal moro manyalo tere maber to gima temo wacho kani Migori gi sugarcane no watege mana sukari kende to kaka bet kani an aware ni from sugarcane no there are so many other products manyalo bedo produced from the sugarcane no ok sukari kende koro magi gik mapenjo ni tok timre nango nikech hata paro ni now that awareness ni gikia gima gi value addition gikia kaka itimo value addition I'm yet to find out and that's why I'm saying should I become the governor of Migori County today tabiro dwaro ni gik mamoko manyalo wuok kuom niang ni
gik machalo bagas, molasses, gik machalo ethanol, gi gik makamago, nyaka nguru, some juices, nyaka pharmaceutical products, kata packaging ma recyclable can be produced from this same sugarcane, nyaka mbolea ma organic. All these things nitie kaka jatend Migori ng'ama luongo ni gavana ni onego bedie gi initiative mar penjo kata industrialist maranego ni to magi ma kwase golo juice ni wachwako go sukari to gik modong' gi to dhi kanye ere gi, nikech agombo Migori moro machieng' moro jopur niang' be nyalo yude bonus by the end of the year kakilando makawa gi kofi ka ko los gik mamoko gi mobedo commercialized ta yie ni bonus no nyalo yudore e migochwa kanyo. To kiweyo kata pur niang' no goduma kaka wacho ni na pur oduma go ganda seche mang'eny nyopodwa tenore pur mar koth machwe to nyaneno ka tendwa mar Kenya otemo matek ma obaro kuja kamoro mondo irrigation odhi nyime. Irrigation ni adwa na jiwe ni kaber to jothurwa kar uso lo ma along kama opowni ne jomoko to wayie mondo kata ka gavana gi kata ka jotendwa mage chiwo incentive mane gi puonj mane mondo jowa oti gi pigni kendgi giwegi e weche mag bero mchele ma already ni kanyo no, weche mag alote to sana weche mag olembe. Kawadwa wuoyo kuom gimiluongo ni food security to an in the past ase wuoyo gi jo-Migori go kata gi Kenya mangima e weche mag food for health and wealth, in the sense that ka wan golembe to ibro yudo ka koro nyiri mag del otegno e yor vitamins kod minerals mamoko miyudo kuom olembe gi, gik machalo phosphorus gi gik makamago. Alode migochwa nyalo chiega alode of all sorts. In fact kane pod atin ng'eny alode matinde wang'iewo e supermarket ka ningo matek ne gin mana buya midoyo e puothe ji kata miere kaka dek. Ing'eyo alot miluongo ni dek? Si akucho giluonge na keyo. Dek ni ne en alot mo mane thotie tiya kata pewe kama iluongo ni gunda mana ayan jatho moro choon wero ni dek otie gunda saitani. To tinde ni gigi duto onge lulani. In fact tinde kiyudo dek tiyudo dek koa Kisiland. Thothne moa Kisiland. Gosuga. Koro magi gik manyalo timore kaka ndalo manan women rep no naringo gi program moro gi mine ni kitchen gardening. Natemo insist ni miyo ka miyo nyaka bed galot ariyo adek moko mopidhi orundu ka kendo nanyalo manyo seeds go ma los gi through kijende ma gibed seedlings kendo maluongo mine go mondo gikaw gi gidhi gipidhgi. Adwa kawi kar women rep kanyo yes. Nikech ibedo kanyo kuom higni go sani kori wacho ni ing'iyo mar governor ng'ani ino wuon kinonori kigo tarubin chien inya wacho ni jo-Migori e kinde mane nitie ma in women rep gipari gang'o legacy mari maniweyo en mane? Jo-Migori para galode ma wachogi. Ne an gi program moro ni Let's Make Migori County Green Again. Koro apart from alode gi ne nitie kaka ne achiayo kijende mwaluongo ni jo-youth gi. Koro kana kao moko mowuok e mbalariany machalo Jomo Kenyatta gini kuonde mitime horticulture gi gik makamago, landscaping and koro na sawishi vijende gi magiloso seed beds mag yiende. Koro na nyalo ng'iewo yiende gi from them to give them money. Kae tawuoyo gi jodongo manigi lo to wapuro lobni tachaka chulo kijende gi to dhi pidho yien go kanyo. Kopogore gi mano natemo jiwo gi mondo gipidh yedhe magolo lembe machalo apoyo, machalo avocado gi gik makamago. E Migori kanyo nago wang'a matut mayudo ni skunde wa mang'eny sana primary schools to gi the few secondary schools ma wan go. Pi is a problem to many of those schools kata kawuono mwabet kane. Omiyo na kao thuolo na mar ng'iewo tengni moko madongo mag 10,000 liters ka kero iskunde wa kendo chiegni natero gite kata e community moro mane nitiere chan mar pi na paro ni mane gimane pesa manan go kanyo ne nyalo timo.
koro nanyalo wuoyo gi kanisa moro manigi tado maber taketo tangi moro kanyo to de moti gi mine moluoro kanyo ne nyalo yudo pi maler mondo modhi. E Migori kanyo nabedo adoko ahinya kar jiwo nyithindwa manyiri sana sana to nyaka ma yawuoyi be mondo gidhi e skul, kendo nabedo very passionate kanyalo kinde ka kinde ka tucho kata ndalo rusa nanyalo luongo, kata ndalo corona cha nanyalo luongo nyithindo kae miere pawe tamiyogi pads nikech nikona nigi mako iye nikech giuso dendgi mondo giyud kaka giyudo pads. Koro nadok ahinya oko kuom timo mano. E Migori kanyo na achoko grube moko mane nigi lony kendo kamedo gi nyithindo ma wacho ni nagole mbalariany ka naketo gi mondo gibed jotend grubego. Koro na ang'iyo negi iluongo ni greenhouses, udi ma koro inyalo pidhi alot kwa gibedo protected from mabende winjore ahinya ni mainoni ahinya nitiere e weche mag pur. Yes, mano natimo kamano. To e Migori kanyo nyaka jonam ka pok agikirgi. Nayudo ka nyithindwa go samoro ling'ore nam kanyo to kata ng'ama nyaneno kuma gintie onge. Omiyo namiyogi nyaka life saving jackets moko yo kar gor kachola gini kacha along the lake. Mago gik manatimo Migori. Migori na empower jo boda boda. Kendo aparo ni ane the first person mane go buche gi jo boda boda go mayudo ni ng'enya pikni mane giriembo kata mana sani ng'enygi riembo pikni meke ji. An nakawo thuolo na ma choko nyithindo gi into magi register sub county groups. Every sub county namiyogi 3 pikipikis manyien ma by then namiyogi checks of 300 mondo ging'iew go 3 pikipikis manyien cash nikech ndalocha piko manyien ne 85,000 Kenya shillings king'iew e cash. Nyithindo gi no ojiwore ma moko kuomgi no mora chieng' moro ma chaka nikech from a pika deko negi siko ka giloko gi to ging'iew moko ma chieng' moro apok adhi yogurt kachola kama wacho na ayudo group moro gikona ni ma ing'eni waseng'iew pikni ma is the 21st one. Nanyigora mabe kora ng'iew negi mara wuon the 22nd one. Migori kanyo nitie kaka nami nyaka mine gi jodongo mochando udi Rong'onde ka na gero negi udi mag gidake nyaka sani. Migori kanyo na kawe orphans ma tero e skunde moko kaka batch moro maduong' ahinya ma I'm very proud of nyaka sani. Na kawo gi ma nayudo chance moro kuom wasunge moko mosiepena manigi skul moro yo Meru koni. Nyithindo go osedhi e university, some of them. I'm so happy. Koro Migori natime gik mang'eny. Adwa ni moda ng'adi gik mitimo go nikech aneno ka ng'ato oro na message to wacho ni okiwuotho Migori te. Jomoko wacho ni kawuono koka gineni negi winji ni ne in women rep to nok gineni kawuono koka gineni e TV winjo be ni neni e TV kosi neni e ground. Mano to jambaka kadieri ma Nyasaye. Migori no na wuothe ma kona mane okachope hie unless ni ng'ani obiro Migori katok 2022 to asewacho ni for reasons mane okanyal geng'o asebedo koka wuothe e Migori. To ndalo manan women rep kata mane TV ka nabire almost every day kata mane radio I interacted with your Migori funerals, churches, e grube gigo everywhere. Sani sechako the ground kawuono ground nyopo radhi chini ya maji. Ingeni sayiero nyopo koromo. Emomiyo nakoni niya waseng'iyo bende e kit siasa moro miyiero ji kawuono ni to kiny kendo ji ochako campaign. Gima naluongo ni go koko kanyawa wacha nikech gino watime to nitie kaka omayowa gimoro, omayowa thuolo mar ng'ato bed piny mondo ti nikech ka en campaign mode no all the time to onge tich matire. In fact it is very disappointing kaka this particular session makoro dhi karumo ni aseneno ka yawuot Migori moyier ni jotelo gore mane liete to tich madhi nyime to onge madang' ikwan. Koro an to kaluwore gi kaka ng'eye kane kama ne gima ber omiyo bedo ni nyo kawuotho asenyisi the main reason momiyo jo Migori oling ka okonena nyo en health issues and also my own principles mondo
abed ng'at mo ma Ichiwo disciplined. thuolo. Koro sani kata ka wuoyo ka wacho gik ma wacho gi to kopo ni ng'ato claim no setimo mopogore gi kaka wacho ni to Migori nitie wanyalo dhi kode mondo wachnwa ni mae en to ka nitie to an bende humbly I can apologize and say ni kare I misquoted or I talked things which do not exist. To jo Migori to nya temo tudora ga ahinya. Koro yiena mondo akwa bwana no kata ka en miyo ng'uono gi diel achiel ni nitie kaka kopo ni nok achopo kama entie no tera e sani antie ka Nyasaye omiya thuolo chunya biro gombo mondo ang'e kama entie no mondo watudre kode. We wang'ane thuolo mar mine e siasa kedie. Gi sani waneno ka joma mine moko pako kabisa gima duond bura ma ODM otimo mar kata ka en e yor kojolo miyo Catherine Omanyo obed kanyero jagoro maduong' e yor kojolo magi wacho ni en kinde mokwongo mar ng'ama miyo yudo thuolo makamano en lemo maduong' kabisa. Sama ong'iyo mano to gi gik matimore ODM gwandruok ma kata ywarruok ma kagi kacha mosebedo inyalo wacho ang'o? Iwacho ni in life member. Gwandruok mosebedo ODM ni eta dwa na wachi ni en very unfortunate and saddening nikech ana para ni waduto wan dhano kendo nyogi kamoro ma jatendwa manyocho riwowa kanyakla onindo kaka ji duto nindo. To pacha moto para ni maturity kod discipline gi democracy and regulations mantie nyo nengo tawa mondo kik gwandruok machalo gi ma koro waneno ni obedie. To kata kamano osebetie. Koro gik waneno go dhi nyime. To okadwa ni mondo awuoye mang'eny ahinya nikech kaka gitimore kata ginyalo kelo ber kata gimedo kelo rach is not clear. To kipenja kar wach mine mipuoyo ni when it comes to the constituency maluongo ni women to definitely amor gi wacho manyono mondo yud komno. To kendo amor ka joma mine omed ting' malo ka gin bende ka gidonjo kanyo to ginyis ni gi merit gimokete lwetgi no. An mano kende kwayo ma an go. To chunya ma koka kora to gombo ni mine mang'eny mondo yud thuolo e kiwango mopogore opogore. To kendo kik obeda ni miwa nikech wan mine miwa nikech we merit it. Apa ni mane gima adwa ni mondo ajiw nomination ni jodhi e debe mine odhi adhi mine odhi e debe. To kendo mine obeda jochir. Gimomiyo awuoyo kuom chir ni en ni siasa wa osebedo characterized with a lot of violence and generally joma mine kata do bed ng'ama taf machal nade nitiere chuny mine moro ma ok oyie gi lweny all the time kendo remo machwer ka gi kacha necessarily joma mine ok ohero. Koro wach ni miyo ng'eny mine hie ma bende kata kiwinje kowuoyo kata kineno kotimo gimoro to in gadieri ni mine miyo ni kata komi gimoro nyalo bedo maber. Koro ng'eny gi shy off especially mine ma professionals e Kenya ka ng'eny gi shy off nikech gineno ni lweny gi koko musika no ok giikore ne. Tadwa ni mondo ajiw mine ni bende ka tiyo gi my own example bende wanyalo avoid koko no to be we can still make it. Nikech adwa na nyisi ni kata e kinde ma asebedo go e paw siasa ka asebedo ka wach mangima ma adhago gi jotelo wadwa machuo Migori en nadwaro kwe Migori. Migori is not a battlefield. They have always made it a war zone. Kata kawuono ne nitie nyara moro ma actually na tiyo gi ofisa kacha na ndike tich anawuon. To siepna ni nyocha nyathine ma ja 24 years otho ghafla lini malaria moro goyo to goya matek to kiringo kod hospital to en mana ng'ama osetho. Koro pare ni dhako ni ywago nyathine machal kamacha. Teka jotelo hie gavana kia gi MP mabe dwaro gavana
an gi pech gi ka abin ora koro awacho niya gima nikete weche manyien no mano ok en wach manyien, mano en wach mawich kuot ane kaka nene nikech akoni ni nyocha campaign Migori kanyo ka fwenyruok mono biro na ni Migori County duong' ma ok ochuno ni liel achiel ni kaka kawuono miwinjo gi dhawe liel achiel ni to Suna West kanyo kende an mabet kani nitie liete moko aboro mana ore ji nyaka mano be na ore ji kiwinjo ni ng'ani ochomo koni chom koma chielo koro iwinjo kata sama nago siasa no kaka Migori osebedo ka nitie lweny mager malich kendo alamo Nyasaye ni chieng' moro lweny no orumie to an natie kama kata sani abiro dhi time kama erokamano ka opponent na ni Rongo ang'o ma mona yudora yo Ntimaru kucho ka ng'ato ni Ntimaru kucho odhi owuowe gi jo Ntimaru go koro wache molore kata nya wuoyo kodgi kawuono to ebo biro kiny jo Ntimaru go be nigo bongo gibiro wacho ni Pamela no wacho nwa kama to Jael bendo biro wacho nwa kama koro gi ng'ad buch gi kendgi mondo gine ng'ama gi support omiyo yiena kapok igona erokamano jo Migori yie uru mondo wanyis jotendwa ni Migori ok en a battlefield joma dwa gore gi lweny malichno odhi Haiti kata yo kar Palestine kae nitie kaka idwaro jolweny kanyo to Migori to ningo obede gi kwe an adwaro bedo jatend joma ngima madwa bero ngimagi ok jomotho miiko lit malich kwa dhiko kijana matin kendo wachakwa gi casualties kanyo endo mano ok en wach Nyasaye adage gi yate koro jo Migori weuru lweny erokamano aparo ni ka kitieke no ka wamedo machielo to nyalo bedo no dhi ahinya mano ka yiro Dr. Pamela Odhiambo ka loso kodwa e weche gweko mag ahinya dongruok ma bende timore e kaunti nero ma Migori lek mare kanyakla kod gigo ma bende wacho ni osetimo ne kaunti ma Migori ma bende podo medo gombo timo e higni mabiro en ma bende watwa kode e chenro ni mar mine wacho nyaka tich ang'wen manyien erokamano ahinya mar bedo kod nyinga Jaelieta jaloko marose bedo Wilson Ochuka. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot Sahini 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto